Jatend Migao mar weche wuoth Kipchumba Murkomen onyiso luoro mare kaluwore gi masira mag apaya mamedore kaluwore gi geche ma ok opuodhi maringo apaya ahinya to e kindeni mag nyasi mag skuku. Osiemo wang' jo ohala moko ni keto joriembo gi tich kuom thuolo malach miyo gi olo ma bang'e to kelo masirago. Ewi mano Murkomen olero ni chenro dhi nyime mar keto gach okolo mabiro ting'o jowuoth mohewo 800 nyaka e counties ma imbo mar Kenya kendo medo geche matero jowuoth e county ma Mombasa kaka yorno mar duoko chien kwan jowuoth ma yudo kaachiel koda masiche e apaya. We want to encourage the business owners to hire more drivers and give our young people more work instead of overworking those who are already in place, and when they are fatigued, now they cause accidents in our roads. If a driver is drunk, why do you have to board that motor vehicle, matatu? Let's be able to tell the driver, I'm not boarding this vehicle because you are drunk. So citizens can help us achieve more enforcement if we take consideration, wear your safety belt, do the right things, and it will mitigate the number of accidents that we have on our road.